Oimore kamora mora mabende iyudowa odhiambo masani machiegni weche manyien mag Oimore sadeka mar otieno waluwo weche mathoth mano koluwore koda penja mano michako juma manyien kanyakla koda yueyo marabora mabende jonyuol dhiye kabende bang'e kanyo mano twak mabende wabobedo godo e mine wacho kawang'iyo to gin yore mage mabende jonyuol kanyakla kod nyithindgi nyalo tiyo godo e dweche ariyo duto te e yueyo ni weche mabende omipe odhiambo masani gin mage. Ukrainian government will donate 25,000 tons of grain to people of Kenya. Ngano maromo tons 55,000 ochopo e pacho ka kowuok e piny mar Ukraine. Lipot koro wacho ni thoth masiche mag apaya mosetimore higani ikelo kod joriemb apiko ka koro NTSA osechako chenro matiego joriemb apiko e wi yore makare mag tiyo kod apeni mapacho ka. Kuna watoto walikuja hapa jana wa shule inaitwa Kamju. Ndio walienda kujaribu kuogelea. Vile waliingia kwa maji, waliwezwa na maji na wakatumbukia chini. Gikone to ringre jopuonjre ariyo mag skul primar mar Kamju manyocha nger otero oyudi. Machiegni luongani Jaelieta jaloko marwa en Elizabeth Otieno. Ote magi ichwalo nwa kokale namba mar ote machuok ma en 23 par bende ni weche gi biro ni achiel kachiel kokalo e Facebook page marwa RAMOGI TV kanyakla koda YouTube. Ji adeko wito ngimagi kama moko yudo hinyruok e masiche motimore e apaya mopogore opogore pacho ka. Matimore seche maduol mabende rango weche wuoth e apeni NTSA oyango ni thoth masiche go gin mag apikni ka koro ikwayo joriembo kod jolos geche mondo oyud tiegruok makare mag apaya. Wycliffe Oko leronwa. Yor kedo kod masiche matimore kinde ka kinde thurka. Dul mochung'ne wuoth NTSA oyango ni kwan mag masiche ma igani osemedore okang' mamalo. Masiche mathoth gi gin mag apiko. Telono koro dwaro mondo oket chenro mar tiegruok ne joriembo kod mekanika yorno mar gayo masiche go. By September 20th this month we had lost 4,000 individuals through road accident, and most of those above 1,000 were motorcycle riders. That training is also very important to ensure that even the mechanics that we have, people who are repairing these motorcycles, are also competent people and they have the requisite skills to ensure that they are good, they are serviceable when now they are on our roads. Matimore tok nyamburko e kido mar trailer ne obayo yo kendo tuomore rigiri gi nyamburko mating'o jowuoth kendo nego ji adek kanyo ka jok mamoko abiriyo to ne otony gi hinyruok e masirano mane otimore olalo mar Ngata. Telano mane ringo kochomo boma ma Nakuru wachore ni ne mane otuomo nyamburkono mane ochomo boma ma Eldoret. Jariemb trailerno ne opuso ng'wech kendo lal tok yudo masirano. OCPD ma Nakuru West Edward Ogware oyango ni derep matatuno mating'o ji 14 ne en achiel kuom jowuoth 7 mane otony e masirano. This vehicle was reportedly a trailer, so it never stopped. Out of that accident, 3 passengers succumbed, 7 got injured. The police were told immediately. They rushed the injured passengers to the hospital, but they are undergoing treatment. Tend kar od thieth ma Nakuru level 5 oyango ni jowuoth 5 osewe thuolo tok yudo thieth ka jawuoth achiel to pod yudo thieth. Motelo ne mano e kar sa 11 mar okinyi, jowuoth moko 3 bende ne oyudo hinyruok marach tok lori tuomo basi olalo mar Nyambera e apaya mawuok Kisii kochomo Migori. Lori no mating'o mwandu ne otumore gi bas jowuoth kambi mar Guardian mane owuok Nairobi kochomo Nyamira, gino mane omiyo lori no lwar e aora. Telo mochung'ne midhiero ma apoya e kaunti no ne ochopo kendo golo basno mane oter nyaka e tesend obila manyanchwa e seche ma obila osechako timo nonro e wi masirano. Hakuna mwenye aliweza kuumia sana, lakini kuna vijana kati ya wale wanakaa kwa mtaa wamesaidia kuokolea mizigo nyingi yenye ingekuwa hata ingechukuliwa na maji ama yenye ingekuwa ingeharibika sana. Mimi kama kijana nasema wale vijana wenye tumesaidiana na wao, nikirudi mimi, Mungu awasaidie sana
kabisa. Jodak makono koro kwayo piny owacho mondo oket bumps kendo med teyni e geng apayano magiwacho ni osekelo masira mathoth kinde ka kinde. Hii barabara ni mbaya, tafadhali. Simba lati, ninakuomba kama gavana uweke slow pump na uweke taa. Time ndio imesimika sana. Kisa masiche mathoth mag apaya thoro timore e kinde yweyo kod nyasi mag Christmas kod higa manyien, ka oganda ikwayo mondo obed akicha e apeyni mathur ka e kindeni. Weekly Foko, Ramogi TV. Jopuonjre ariyo ma jo klas 8 nowito ngimagi e yawo matheta mantiere e gweng' mayudore e kar chung' od bura ma Gatundu, Milambo County ma Kiambu. Russell Mihingo kod Peter Mwangangi mane gin jopuonjre e skul primar mar Kamju Premier Academy mantiere kar dak ma Githunguri noter bayo mondo gikwe wigi ne ikruok ne piny maduong' ma KCPE machakore wuok tich juma manyien. Simfros Okinda miyo mathoth. Yawo matheta e aluora mar Mundoro mantiere kar chung' od bura ma Gatundu ma Milambo County ma Kiambu. Ka ema jopuonjre ariyogo ne geno mar kweyo wigi kod jowadgi mamoko 60 kapok gidok e skul mar chako penjgi maduong' mar KCPE. Kara kamano koro nenore ni ne en kama ne gibiro mong'e sechegi mogik e piny kam. Masirani oweyo oganda mawuok e gweng'ni gi lit kod wuoro. Walifurahia na dakika ya kwenda nyumbani waliona kuingia kwa gari hakuna watoto wawili. Ndiye walianza kuulizana mtoto fulani nini. Ikawa kumbe waliachwa nyuma, walikuwa wanataka hao kuogelea. Ndiye walienda kujaribu kuogelea. Vile waliingia kwa maji, waliwezwa na maji na wakatumbukia chini. Kaluwore kod OCPD ma Githunguri ma Milambo Alfred Nthiga, jopuonjre go Russell kod nyawadgi Peter Mwangangi ne nie kind jopuonjre 60 ma jo grade 6 kod klas 8 mag skul primar ma Kamju Premier Academy mane riko kel bayo e aluora mar yawono mantiere e bungu mar Kinari odiochieng' manyoro. Jopuonj nofwenyo ni jopuonjre ariyogo ne onge kindgi mana e kinde mane gine wuoth madok e sikul. They had done their rehearsals for Monday's exams, and they decided that they have to go for excursion. They carried 60 people in number, and unfortunately, the excursion turned sour. At 17:30 hours, 2 of the boys were drowned in Tetandam. Chenro mar manyo ringre jopuonjre go nokawo thuolo malach kaluwore gi mudha mandiwa manokwako aluorano. It was coming to be dark and the water was very cold. As such, the divers could not manage, and then we descended our program to Tunde. Ringre go nitiere kar kano ringre mar od thieth mar Rufaa ma Kenyatta. We managed to retrieve 2 bodies at 12:00 hours. We decided that the parents decided that the bodies should be taken to Kenyatta University. Tendo bila koro wacho ni gisechako nonro matut ewi masirano. The area is very slippery. I can advise, especially during this rainy season, the schools to be careful to choose where to take their children for such activities. Simfros Okinda, Ramogi TV. Riruog jopuonj obwogo ng'anyo neno no penj madongo mago ma jo klas 8 kod grade ma 6 madhi chakore juma manyien kachiel gi mano mar klas 10 kod 2 poni piny owacho ok owinjo dwachgi. Riruoge go dwaro mondo jopuonj madongo kod jolupgi omi chudo mambalang' kuom chung'ne penj go e skundegi. Chris Owino nigi mathoth ewi ywak margi. Ndalo ariyo kende motelo ne chakruok mar penj maduong' mar jo klas 6 KPSEA, riwruoge jopuonj mapacho kayo golo ng'ur margi ewi nono penj makamano. Jalup jakom riwruog jopuonj mag Nat John Wesonga owacho ni tire dwaro mondo duol mochung'ne penj e pacho kae NEC omi jopuonj madhi chung'ne penj mag KPSEA kod KCSE chudo mambalang'. As teachers and as a union of teachers, we support order and we support the government, and we want our examinations to be well executed. However,
We want to ask the Kenya National Examinations Council to improve on the terms and conditions under which the examiners and the teachers of this country execute the exam. Kaoloso e skund primar Manyakongo e county Manyamira, Wesonga oywago midhiero ma jopuonj kalo e kinde chung' ne penj maduong' kendo kwayo NEC mondo opargie. They should review terms and conditions of working. Examiners that make a nation cannot be sleeping on the beds of children, as they are called in Alliance High School, wanalala kwa vitanda za watoto, and they are, they are marking throughout the night like that. Can somebody think about improving the conditions? E kindeno, riwruok machielo mar jopuonj mag skunde sekondar Kupet obwogo mar biro ng'anyo ne nono penj mag KPSEA kod KCSE nyaka piny owacho ket winjruok kod jopuonj. Tukisikizana mwaka huu hakuna ku-download hiyo barua ya marking. Kwa hivyo mwaka huu watasikiza sisi. Si ndivyo members? Jalup jagoro maduong' mar Kupet Nelson Thuranira onyonore ni kinde osechopo mar piny owacho winjo ywak mag jopuonj. We are asking teachers now not to report to the marking centers so that we will be able to negotiate for them better rate for the papers. We shall be able to negotiate for them for the teachers who are at the centers of examinations, because teachers are paid very poorly as compared to other officers who are manning examination. Chung' makamano bende okaw kod jalup jakom riwruogno Julius Korir ma okwayo migawo mar somo mondo ter kuonde nono penj mag KPSEA kod KCSE machiegni kod jopuonj kar kete e bore Nairobi kende. Kusaisha mtihani inafanywa Nairobi. Tunataka irudi kama zamani, tuende huko Kaaga, tuende huko Lugulu, tukua hapa Nakuru, ili hata watu ambao wanasaisha waweze kujua Kenya. Sisi tunasema kama Kupet, kama watatimiza mambo tumesema, tunasema hatutasaisha. Tunakubaliana? Yes. Eko machielo, jotelo mag riwruoge jopuonje county ma Tharaka Nithi bende omedo dwandgi ewi wach mar miyo jopuonj madongo kod jolupgi madhi chung' ne penj mar joklas 6 chudo mambalang'. It is our demand that these deputy principals, deputy and teachers in centers to be remunerated, to be paid by the NEC. Because anything which can go wrong, they cannot run away from it. They could be part and part of exam and they are not paid anything. Bende ne gisiro lwedo paro mar tero jopuonj puonjo e gwenge magiwuokie. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. E kinde ma piny ngima hingo ndalo 16 mar kedo gi lwenje mag kit chwech, moko kuom jotelo mamine e kaunti ma Siaya okwayo od bura ma kaunti no mondo keto kenge mag rito mond liete mahinyo yudo midhiero kaluwore kod lwenje makamagi. Jotelo go bende nokwayo jopiny mondo onywak ne kedo kod lwenje mag kit chwech. Flora Atieno leronwa mathoth. Lwenje mag kit chwech osebedo midhiero e thurka ka nonro lero ni 40% mar wakeini nitie okang' mokwongo mar kalo e midhiero no. Kaunti ma Siaya ne oriwore gi piny mangima dhialo odiochieng' kedo gi lwenje mag kit chwech kama moko kuom jo od bura ma kaunti no noyuoro nyasi no. Mane en jatend migawo mochung' ne weche chwech kod tudruok mar oganda Rosnel Odondi ma bende ne oyuoro nyasi no owacho ni migawo no nitie thuolo mar neno ni od bura oketo okenge mar rito mond liete. Bende ne okwayo doho ma Siaya konyo siro weche mond liete ahinya to weche lo ma osebedo ka kelo tungni. Yes, when a foundation brought to us the Widows Charter that we need to look at, there are also concerns from the women caucus of the legislative arm in Siaya. All these people need to sit together and have one document that will touch on the widows of Siaya. One document that will talk of what happens in Siaya and how we can protect the widow in Siaya. Now, why do I bring in the judiciary in Siaya? Because we have 2 justices in Siaya who deal with widows in Siaya. MCA ma South East Alego Scholastica Mado bende owacho ni wakeini ma olap gi ndong' ne weche siasa osebedo ka yudo akwede mawuok kuom jowetegi machuo, gino ma bende oseduoko piny kwan mar wakeini ma ochung' e kombe mag siasa. The next assembly, the 4th assembly, that will see more women coming forth. Yes. One of the reasons that the number of women is low, elected women is low, is again related to all these issues we're talking about today, gender-based violence. And the cultural biases, all those biases are actually violence against women.
the space is not broad or expanded to allow women to come in easily. It's a very difficult fight. Any woman who has vied for a political position will say leave. And because of that, many of us are shy to get into politics. Kata kamano, MCA Mogwel Ros Rabinya ne okawo thuolo mar kwedo nek mar japuonjre mamiyo Masea Institute kendo jiwo nyithindo manyiri bedo gi horuok e weche keny. Bende ne okwayo nyithindo manyiri winjo puonj mag jonyuolgi. Nitie nyithindo, nyathi manyako nyonek kae, rabango piny kae. Nyathini is a student nichako tieko penj. Ne ginosiep buoi mabende was a student at Masea Institute. To jogi nopango ot onyoro gotieno gidonje odgi. Saboro nyako ni nyawo bedo puchat. Are you seeing the way it is very painful? So me, the girls, let us take care. Let us be patient. Ingeni puonj ma janyuol ipuonjigano. Omiga gimoro manitigo kamoro. Let us not be in a hurry. In as much as we need help, we also need to be helped. We have also to do our part the way it should be done. Mine wachungu wating matek. Okiriti gimoro kelni thought. This is where shida bire ka emam chitabu ae. Piny mangima yango ndalo 16 mar kedo gi lwenje mag kit chwech mane ochakore nyoro tarik 25 nyaka tarik 10 mar dwe mar 12 ma higani. It is the right of a child to live with. Flora Atieno, Ramogi TV. Ero kama na inya kumlipota machalo kodamano hinya kidego kama bende jidhi yueyo mana kaka na singo wach mar dhi yueyo ni kanyakla kod yueyo marabora mano madweche ariyo kelo paro mopogore en twak no mabende wadhi bedo godo mine wacho banki ne ochok mano kanyo ka wawuok yueyo marwa wantiere entiere studio mano ma Kisumu Hiral Matete mano mariwruogno mar Angels of Sunset to ikore kanyo mondo atwaga ni to gina ngogeni ma wanyalo timo gi nyithindo waor gi dala koso wabed kodgi to wabedo kodgi ang'o mabotimo mano biro banki ne macho kikidhi mabor. Japuonjre moro ma jaklas 10 e skundi nyiri ma Kebabe Nyamira ogo buge mokwongo. Mondo wakonyi choro wandi nyime. Tudri kodwa kawuono ka iyuano atole namba mar 0709900000 kata D** 619#. My name is Tony Mungai Hutia Nyoto. I do a lot of this counseling, mentorship for boys and girls, where we are now doing the divorce care ministry for both men and women. I was not getting married to get divorced. It was marriage and that's it, till death. We most of the time throw the burden of divorce to women. We forget that part that the man is the head of the home. A relationship is two-way, and that's why the Bible talks about two people can never work together unless they agree. I've been dating a different person than the one I meet in the house. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Wadau. Najua kuwa mnaweza do more na direct line. Do more. Sasa mnaweza mkakava mali na bizenu zote kutokana na risks tofauti. So unaweza cover hardware yangu yote hadi stoko iko nje in case ya wezi. Na botiki yangu kuchomeka. Hiyo yote no maachia direct line. Na pale kwa site naweza kawa construction yangu, mashini, mafundi na shule yangu, wanafunzi, wafanyikazi, basi. Na in case mimi nipate ajali. Raisi, no maachia direct line. Omera, what about my palatial residence? No maachia direct line. Do more na direct line. Visit your nearest branch, agent, broker or bank assurance partner today or SMS Bima to 23454. Direct line. Every day is sure. Do more. Ati mohala e Oginga Odinga Street
Amor gi Platinum Credit kuom loan magimiyo ji. Ta gombo mondo anyis jo Kisumo ni koponi idwa timo ohala kaka timo nikech gigola mabor, inyalo dhi e ofis gi mar Platinum Credit tinyalo nuang'o loan within 24 hours. Ero kamano jo Platinum Credit. Platinum Credit ni kod bede 172 e counties duto mapachoka. Wan kae mondo wakonyi choro wandi nyime. Tudri kodwa kawuono ka iyuano atole namba mar 0709900000 kata D** 619 #. Have doodles taken over your home? Hey, I need to suck your blood. Get Bolt and get your home back. Unlike other insecticides made from toxic synthetic pyrethroids, Bolt is made from 100% natural Kenyan pyrethrum, making it gentle on you but deadly on flying and crawling insects. When doodles strike, stop them dead. Bolt insecticide, gentle on you, deadly on doodles. Get Bolt insecticide today. Machiegni kendo Marjorie Magoe nondiko bug Coming to Birth. Margaret Ogola ondiko The River and the Source, ka Asenath Odaga nondiko Endless Road. Gin moko kuom jondiko mapacho ka ma jandiko machielo ma jaklas 10 gombo mar chopo kuma ne gichope e sekta mar somo pacho ka e samogolo buge mokwongo. Mano japuonjre na Oimore gi buge miluongo ni The Day of the Dread. Mae Sigande. Kane ochako ndiko, Oimore ne okong'eyo ni herane biro chopo kuma ogolo buk kapod en japuonjre. Gino mathoth jondiko kawo higni buora kapok gitimo. I began my writing journey during the COVID-19 pandemic holiday while I was at home. Oimore Nyakioga en jaklas 10 e skund nyiri ma Kebabe maidore e kaunti ma Nyamira. Wach japuonjre mar Kisungu dendo ndiko mare kapod en e skund primar emochope kae kawuono. This writing came as a result of the information I had received earlier from one of my language teachers that I can make a good author. So during that holiday, I thought that was my free time to give it a try. So one day when I was going through my books, I found one of the compositions that had impressed this teacher about my memorable day. Min Mora wacho ni nyathine nochako hero ndiko kapod tin, kata bedi nokomiye paro matut, kata tok yudo kondiko otese ne bukne mokwongo manoluongo ni Korofi the Lazy Boy mane okogo chapa. Mae kaluwore koda nok mar omenda mar lose obed book. Wakati wa likizo alikuwa anakuja tu anaandika vikaratasi, anaacha tu hapo kwa meza. Niliposoma niliona tu sasa hii ni nini mtoto anaandika, mimi naacha tu. Niliona kama ni mchezo. I was very challenged, like, we don't have funds for moving this talent forward. My first manuscript, Korofi the Lazy Boy, did not succeed in terms of publication due to lack of funds, which was not concerned due to poverty. But I had that desire of taking it to the cyber to get it typed. Mora nondiko buge mar areyo manoluongo ni My Greedy Grandmother, kabange noloke ni The Day of Dread gi sir mar jalmoro mane owuok oko mar konye goyo bugni chapa. Being an author myself, I knew that it was not going to be easy. It had to involve quite a process, but I was ready to take her through that process, much as I knew it was going to be costly to publish her book. Owacho ni ndiko okyot, kachune mondo omed seche mag ndiko kopogore gi thuolo mag dhi nyime gi sombe mapile pile. I was trying to pass an encouragement to those who have lost their hope by losing their beloved one. They need to know that when challenges come, they just come to move them from their comfort zone. Japuonj maduong' mar skund Kebabe, Beatrice Bironga, owacho ni nofwenyo talanta Mora mana jumbe ariyo
toko riwre gi skunduno kane olando wach manyien e parade. End term results that we released yesterday, she was number 5. And apart from being number 5, that is, she's in the top 10, she's number 5. She's also topping in a subject called history and government. Naomi nigi gombo mar bedo jafwambo gi keyo kopogore kod medo ndiko buge mogeno ni biro timo maber e pacho ka. Jonyuol imedo kwa mondo okaw ting' mar nyithindo e kinde makoro yweyo mar dweche 2 chakore ayanga. Idwaro mondo kaskedo kod kongo, yedhe mamero ji kachiel kod iye moyo gin moko kuom achiedhnade ma bende kelo luoro ahinya gwenge ma Kisii, Nakuru kod mag Nam Chumbi. Jafwambo marwa Crispin Otieno miyo ler e wi wachno. Ma kaka nyasi ne timore skunde ma opogore e piny Kenya. Skunde koro olora yanga kendo yweyo mar dweche 2 ne nyithindo manitie skunde ochakore. E kaunti ma Kisii, duol makedo kod yedhe kod kongo moko puodhi Nakada medo chiwo siem ne jonyuol mondo chiw puonj makare ne nyithindgi. Bie wenzao wenye wanakutana nao waambiane. Tumeongea juu ya positive parenting. Tumeambia vile Biblia imesema juu ya ulevi na kutumia vilewa. Haya madawa ya kulevya, pombe haramu vimeharibu. Unakuta kwamba mtoto ameingia shule, karibu kando na shule kuna hayo madawa. Na tena katika njia za kuelekea mashule yetu unakuta watu wamefungua vioski hapo, wanauza vitu kama spirits, mawine hapo. Kwa hivyo watoto wetu wanakwamia hapo. Yuak makamano bende ogol kod jopuonj, riwruoge mag piny owacho kaachiel kod jokanyo e kaunti ma Kisii. Let us not be absent parents. Let us not be absent parents, harsh parents. Let children find friends in us as parents, because when they find us as a friend, they'll be able to open up their hearts to us, and they go through challenges maybe at school, in the community. In the last 2 or 3 weeks, we've seen so many school girls getting defiled, gang raped at home by close relatives. Incest has really gone high. Kuna watu wengi, wao wengine wana kidnap watoto, wale ambao wanahusika na usalama wafanye patrol kwa wingi. E kaunti ma Kilifi, jatend migawo mochung'ne jotij piny owacho kod kit chwech Aisha Jumwa sani ogoyo marufuku ne danje e kuonde liete mong'ere kaka disco matanga kaka achiel kuom yore mag thiro anjawe kind nyithindo ma pod nitiere e skul. Mtoto wa chini ya miaka 18 akionekana kwa disco matanga, tunamshika ili mzazi wake akuje, tushike mzazi tuweke ndani. Jatend migawo no ne oloso e nyasi mar hingo ndalo 16 mar kedo kod lwenje mag chwech kata 16 days of activism against gender-based violence. E kaunti ma Nakuru, ote pod ne en mana mano e seche mane woman rep ma Bungoma Catherine Wambilianga nolimo gwenge manjoro kama ne olose kod jonyuol e kindegi mag nyasi mag Christmas. Huwa naimiza watoto wetu, hasa watoto wasichana, tukifunga kwa muda mrefu watoto wakae nyumbani walindwe. Na pia tuhimize wazazi to take care of the children. They are coming to be with us for almost 2 months. Sio rahisi. Ni jambo la waongee na watoto wao, tuongee na watoto wetu ila tupunguze mamba za mimba za mapema. Gikone ikwayo jonyuol oti kanyakla kod sirikal kedo kod gigo manyalo rocho ngima nyithindo e kindegi. Crispin Otieno, Ramogi TV. Manandalo machuok tok lor skunde moko kuom jonyuol osechako penjore gima gidwa timo gi nyithindgi kuom thuolo mar dwe achiel kata dweche 2 duto. Ma iwuok e sama skunde koro olor nyaka tarik 23 dwe mokwongo higa manyien. Ywak gi wuok koting'o weche chiemo kod gik ma gidwa timo mondo kik pachgi lokre. Wawinjane gima moko kuom jonyuol go wacho. Nimeshangaa sana juu wanafunzi watafunga kwa siku karibu 60. Hii siku 60 wanafunzi hapa nyumbani. Na mkiangalia kabisa
serikali mkiangalia nini unga yenye tunanunua ni 175 ama ni 200, na wanafunzi hao wote wamefunga, wako nyumbani. Chakula yenyewe kukula wanafunzi njia yenye wanatembeza hiyo kitu, sijui kama shuleni walikuwa wanakuraga hivyo. Tutaumia kwa kweli, hii likizo ni kubwa sana, na furthermore IT school fees inaenda kurudi vile ilikuwa kitambo. Emine wacho kawuono wantiere kod Hiral Matete mabende tiyo kod nyithindo e riwruok miluongo ni Angels of Sunset ka wang'iyo gigo kata thuolo mopogore opogore ma jonyuol kod nyithindgi nyalo timo e kindegi mag yweyo. Oimore Hiral, erokamano ahinya kuom tudri kodwa e Ramogi TV. Ang'eni ok uli maber ahinya ne joneno, inyalo kawo thuolo ni mar moso joneno kendo ulori malong'o. Erokamano Jael. An nyinga Hiral Matete, an director mar Angels of Sunset, a talent academy mantiere Kisumu kae, kendo ambe an jadak ma Kisumu. Erokamano ahinya. Iwacho kanyo wach mar Talanta kata Talent Academy mabende timo. Mano achiel kuom gigo mabende wadhi ng'iyo. Dibed ni achiel kuom gik ma jonyuol nyalo timo e yweyo ma raburani. Kata kamano wachakane gin dweche 2 ma rubuchi. En ni jonyuol luoro bedo gi nyithindgi koso en ni gikia gima ginyalo timo gi nyithindo. En ang'o matimre? Mana kaka jonyuol moko bosewacho chien kanyo, gima timore ni jonyuol mang'eny dwaro kuma gitiere nyithindo, ok gidwa bet gi nyithindo nikech be kaka giwacho ni economy osedhi malo ahinya. Neno kaka giwacho ni nyithindo chiemo mang'eny, koro akia ni gidwaro ni joma gamo pidhgi, but anyway, jonyuol manyo kuonde mang'eny ma ginyalo tero nyithindgi, to one of the places ma ginyalo explore kaka jonyuol en yudo ng'at manyalo nurture talents mag nyathine, be it in sports, be it in performing arts, anywhere ma nyathine oneno ni ati bere, onyalo choose to take that path. Ingeni mano be ni kare, to sama koro kata ere kaka koro janyuol biro ng'eyo ni ma e yo mowinja lu godo gi nyathi to yo machielo ni bende ok nyalre. Kaka weche mag CBC bende osekonyo mondo koro ifweny godo talanta mar nyathi koso? Weche mag CBC osekonyo mang'eny, kendo waneno ka mano I think and one of the best directions we have taken as a country. For instance, onge kaka janyuol madhi teach from 8 to 5 yudo time gi nyathine. Koro ing'eni tek mon janyuol ong'eni ati mae e talanta ma nyathina ntiere godo. Koro momiyo ntiere ji kaka talent coach kaka an, ntiere ji kaka mentors manyalo ng'iyo nyithindo, to at that time nyithindo nyalo yudo kaka konyre, a mentor nyalo konye yudo ng'at ma weyne monyalo dhi godo. Erokamano ahinya. Iwacho wach bedo talent coach ne janyuol ma bende poko bedo gi gik ma chalo koda mano kata ma poko okalo kuom ng'at machalo kodi ma iwacho ni talent coach. Kilerwa ni to talent coach kata mentor coach magi gin jomage, to gitimo ang'o, to gitime yo mane? Talent coach kata mentor coach en ng'at ma konyi neno talanta ma nyathini ntiere godo. In kaka janyuol, kaka asewacho chien kacha cha, idhi tich chakre saa 2 nyaka saa 11. Kiduogo godhiambo idwa ni ted, idwa ni nitie tungni 1, 2, 3 midwaro ni time ot. Koro bet matek ng'eyo ni bet kata gi nyathini piny mondo ing'e ni ati mae gima adwaro ni oendelea gi nyathina. Koro talent coach biro in hand ma onyisi ni ati nyathini ni kaka nene ni obere football, kata nyathini ni kaka nene ni maja miel ma ber kata maja wer. Koro mane gima talent coach konyo jonyuol yudo. Taona mabende nyalo bedo mayot kata kodwaro timo
awachni weche mag drama, weche mag dusruok, to nyalo bedo mayot ahinya e bombe mondo oyud kuonde magik makamagi time. Ne jonyuol ma bende nitiere dala to nyathi nitiere gi talanta moko ma bende ok yudre kuma intiere, gito koro gitimo nang'o? Internet osetimo gik moko obet mayot. Koro nitiere inyalo timo mentorship, kata wanotimo mentorship gi coaching online. Koro kata kintiere mabor, kintiere Mombasa, kintiere Nairobi, tineno ni ati talent academy kata talent coach mantiere Kisumo cha maber koda. Inyalo dhi to inini mane a way my idhi godo for your child. Internet has made things very easy for all of us. Erokamano ahinya Hairola. Ka bende sechego eko ma bende wadhi nyime ing'iyo kata jonyuol kinego ma bende gigolo ywak sani ngima oidho ka ging'iyo pidho nyithindo kanyakla kod tiyo gi pesa e nyayo talanta mag nyithindo. En gima aneno ka jomoko wacho ni joma wacho pidho nyithindo gin joma wuor. Kata kamano moko bende wacho ni ngima moidho ni ikeni pog pesa kadhi kanye. Koro weche mag talanta gi nitiere mago ma bende inyal tim ma onge tiyo gomenda kata tiyo gomenda matin kaka nyalore. Kiyudo talent coach maber, ok gite gichajo pesa mang'eny. Kaka wasebedo kwaneno, ji mang'eny sani chiemo gi talanta gi. Koro ka invest a small amount on a talent coach kata on a mentor, mondo opuonj nyathini kata mondo nacha nyathini through a process mineno ka nyathini bere. At the end of the day, idhi yudo returns nikech wawachi ni nyathini obet jamiel, nitiere events mang'eny mobo bet, wawachi ni nyathini obedo nurtured towards being an MC, nitiere events mang'eny modhi bet to ichule in return. Koro pesa ni maniketo kuom talent coach cha pod dhi duogoni. Koro jonyuol kik shy away from it. As much as economy tech, and pesa an investment ma kiketo kum nyathini will come back just like education. Ntie moko kumote ma bende donjorwa kendi otino ka litain ipenjo jonyuol mayuak ni piny mayuak ne piny owacho. Piny owacho bende bo konyo nyithindo mano weche mawacho weche makecha. Machielo bende penjo kamendi nto sama antiere gi nyathi e ot moka oyiene owuok oko kata obet koneno TV, mano bende konye? Mano ok konye nikech nitiere samoro ma chopo ma wate nitiere gik ma boesha wan. Koro nitiere point ma rich ma nyathi koro ol kata gineno TV no ol gibete yot. Mano kore koka nyathi koro chako paro gik ma richo kaka wawacho ni ati an idle mind is a devil's workshop. Koro mane sane ma koro nyathini chako paro ni ati ang'i pornography, koso adhi ayua njaga, adhi amadh kong'o. Mago kore paro machako biro nikech en obeta e ot. The only thing morito neno ka en nyathi ma teenager, en orito neno mana wende mantiere mitang'e TV go. To ken nyathi mathis, nitiere cartoons mang'eny mobiro ma besani jonyuol nyaka ng'i kapok nyithindgi absorb kata kapok nyithindgi consume kaka viewers. Koro kik janyuol we nyathi ot. Dweche ariyo is a long time. Maka iwaweya we nyithindwa e ot. I think ni nyithindwa dhi dok school ka moko gin gi kata shida mar mental. Nikech and too long for someone to just be in the house. Mondo giyud activities kata giko mabende ginyalo timo maka kod kacha. Ng'at machielo bende mano chieng Vitalis wacho ni ng'ini bende ber mondo nyithindo bendo mi jonyuol tich mayot, bedo janyuol okena gima kare. Thothne sama wawuoyo to wacho ni janyuol otim kama, janyuol otim kama. To en ting mane ma bende nyathi
nyathi owinjo bed ni timo mondo bende okonye e kindegi? Mana kaka Vitalis wacho bet janyuol to tek adier, kendo kidwaro paro kaka inyalo yudo chiemo mikel chiemo mesa mi ichul ne nyathi school fee michaki miye shelter ewi kendo chako mi stress, mano ok en gima ber, kendo mano en gima nyathi ka nyathi onego ng'e ni ati mama wani be as much as en an adult nitiere support mambe nyaka miye kaka nyathi, nitiere gik ma nyaka mba kony e ot, nitiere gik mambe nyaka akony mondo odwani odongre kaka unit. Erokamano ahinya. Aneno ka koro sawa dhi ka gima rumo, mana ne lero ne moko kuom jonyuol ma bende nitiere kendi ka gipenjo wach mar jiwo talanta kata mano mar mentorship. To bende kapok wamulo sani idhialo dala 16 ma bende kedo kod lwenje mag lwenje mag dak kata GBV. Moko kuomgi mulo nyithindo kata hinyo nyithindo. Gin kaka mage, to e kindegi ang'o ma bende jonyuol kanyakla kod nyithindo jobende timo mar gayogi? Mana kaka wacho mbele kanyo, during 16 days of gender activism gini affect jite, gi affect nyithindo, gi affect chuo, kendo gi affect mon. Koro kaka wacho ni jonyuol sani moko dhi manyo, inyayudo ni nyathini bobe inyalo wacho ni ati an mano okay, activism 16 days is not so important to me, but kaka intiere away ni you don't know what happens ka iweyo nyathini e ot. Koro wate wantiere at a risk of GBV. Nyithindwa nyalo bedo assaulted, nyithindwa nyalo bedo raped, gik maricho nyalo timore ne nyithindwa during time ni, ok mana sama gintiere holiday ni, but throughout. Koro nyaka wa take measures manyalo konyo nyithindwa gi. Erokamano ahinya. Penjo mogik ma bende itieko godo ka ng'ato penjo ni to Angels of Sunset tiyo gi nyithindo ma hikgi romo nade, to gin ang'o gini ma bende gitimo ahinya ka watieko? Koro Angels of Sunset and Talent Academy makawo nyithindo from higa 3 nyaka 17. Wapuonjo nyithindo go on music, dance, modeling, acting and public speaking. Alafu every school holiday wantiere gi events ma nyithindo gi showcase talents gi ma wasepuonjo gigi. Wapuonjo gi things to do with money and kidpreneurship. Nikech kineno for a long time nyithindo mang'eny ok waonge gi money culture. Wanong'e ang'eni onego wasom, waai primary, wadhie secondary, wadhie university to wayud teacher office. Lakini sani wan bo wachako puonjo nyithindwa ina culture ma ging'eyo ni ati onego wasave, onego wayaw biashara, onego wamany loans, to onego repay back. Mane gima Angels of Sunset timo kwa ufupi. Erokamano ahinya. Mano Hairel Matete mar Angels of Sunset, jatatije Angels of Sunset, ka oloso kodwa ewi rito nyithindo e kindego mag yweyo. Erokamano ahinya kuom tudu kodwa e odhiambo masani. Jenyo wakaw thuolo machuok bende pod waduogo gi mathoth, kik idhi mabor. Doma Homa Bay odhi nyime gi chenro mar winjo buch wanga kawuono, gino mathoth oganda okong'iyo godo. Mondo wakonyi choro wandi nyime, tudri kodwa kawuono ka iyuano atole namba mar 07099000000 kata D*619#. Welcome to Shabikila,
Play Shabiki Virtuals on Shabiki.com for a chance to win huge cash prizes from low stakes. Shabiki.com. Qatar. Pinkingi Sheikh Tamim Hamad Al Thani. Timbe Pradek Gario Rakore ka wenge gigiketo e okombe adhula mar nyadhi e piny mangima. World Cup. Obiro bedo tim mar Brazil, France, kose achiel kuom pinje Afrika ema biro kelo okombe no kuom thuolo mokwongo. Adhula ogoyo tach. Kete mana e Kuku World Cup wuok tich nyaka tich abich. Saa 7:30 odiechieng' e Ramogi TV, Citizen Digital to kod View Sasa. I'm a nursing student at KMTC Kitale. I've always desired to take care of the sick and such kind of a thing. So I think it was inborn. What Robai was doing is a form of a healing process. This is the kind of attitude that we would like to see even for those who have already completed training. Dancing is also very much inborn. The inspiration is just natural. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Wakenya wengi wanaendelea kushiriki na kushinda $300,000 kwenye Shabiki Major Leagues Jackpot. Kwa majina naitwa Priska Gadhoni Muya, natoka Nyeri, mpado wa Mkuraini. Niko na furaha sana kwa kujishidia MJP. Hizi pesa itanisaidia kuboost my business. Naomba Wakenya wenzangu waingie kwa hii mchezo, watafurahia kama mimi. Kuwa mmoja wao. Cheza Major Leagues Jackpot kwa shilingi 10 pekee kwa kutuma neno MJP kwa 29063 na waweza kuwa mshindi. Shabiki Major Leagues Jackpot, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Machiegni kendo Doma Male County ma Homa Bay no dhi nyime kod winjo bura makwedo loch mar Gladys Wanga kawuono chieng' ngeso ataro mar kaka chenro mag doho hinyo bedo. En gima nokawo jopiny gi buok kaluwore ni doho hinyo gatiyo mana e kor juma kende to ok giko dira. Kata kamano jodak ma Homa Bay orwako chenro makamano magiwacho ni biro miyo burano itieko mapiyo piyo. Kanoloso kod Ramogi TV mana dakika machuok kende kapok chenro mar winjo bura ochakore, okil Makidero Okwe Achando opako jang'ad bura maduong' e burano kuom chiwo thuolo makamano. Given the timelines, because the determination on election petition by this court must be done within 6 months and not beyond. So that time constraint allowed also the Chief Justice to determine the sittings of the election petition courts in the whole country. Thank you so much. If the court has decided to do its proceedings over the weekend, then it's by the court of law. It hasn't the case, and I think this is one of the best things that has ever happened, because it's taken a long time in determining petition cases, so that and that makes the work, say, particularly the county, slow down. So the faster that these cases are determined, the better. So I quite agree that this is a good progress, and this needs to be done. I think there are a lot of other things that we've had are going to happen. And like the gubernatorial petitions, I think for the first time it's not going to go past the Court of Appeal. That is what I think. And I think that is one of the best things that the Chief Justice has done. No, it's a wonderful thing. It's a wonderful thing. Yeah, yeah. I mean, to save on the time of,
those who are working. If it is proven right, fine. Very awkward that we have a case running on a Saturday or a weekend for that matter, and especially for this zone of Homa Bay where most of the people are from the Seventh-day Adventist Church. But it has forced us that we have to attend this session because we think that this is going to hasten the justice in the ongoing petition in Homa Bay County. So we are in agreement that whatever the case, it is proper that we should have it running throughout. Piny owacho okwer ni oduma mabiro donjo pacho kwa e pinje ma oko ok en mano manyalo hinyo ngima oganda. Jatend migawo mar ohala Moses Kuria owacho ni wach rwako oduma mowuok oko en gima ne okadh kod riwruog jotend migepe. Ma ibiro e sama meli moting'o ngano tana 55,000 ma ok e piny Ukraine ochopo e dho wath mano ma Mombasa. My President Vladimir Zelensky announced the humanitarian program Grain from Ukraine, aimed in feeding at least 5 million people across the world by summer 2023. Under this initiative, Ukrainian government will donate 25,000 tons of grain to people of Kenya. Fika siku ya Jumanne tuko na mkutano ya baraza la mawaziri, nitapewa mwelekeo. Nikipewa mwelekeo tufungulie, tutafungulia. So mko na masaa karibu 72 ya kutoa mahindi kabla baraza la mawaziri likae chini. Lakini jamani, ile ya muhimu tujue, sio sisi tunataka kufanya vile tunafanya. Ni vile hatutaki hata mtu mmoja apoteze uhai kwa sababu ya njaa, kwa sababu tutalaumiwa na kizazi kilicho hapa, kizazi kijacho, na pia tutakuwa katika hatari ya kutoona Mungu na macho. Boma ma Kisumu obedo gi odiechieng' ma geche ok donje e chuny bomano. Mondo wakonyi choro wandi nyime. Tudri kodwa kawuono ka iywanwa tole namba mar 0709900000 kata *619#. Boma ma Kisumu kuom thuolo machielo odiechieng' ma kawuono nochungo tiyo gi geche e moko kuom apeyni e chuny bomano. E oboke manogol kod jatend bomano Abala Wanga, apaya ma Ogingo Dinga kod Omolagar nolor chakre saa 2 okinyi nyaka 11 odhiambo. Apaya ma Jomo Kenyatta Highway kod Awuoro Tiende bende no obed ka iloro kendo iyaw e kinde mopogore opogore e kind saa 2 okinyi nyaka 11 mar odhiambo. Bende no kwa jopiny mondo oti gi yore mamoko mag wuoth e apeyni go moting'o wuotho gi tiyo kod ndigni e kindego. Odiechieng' ma kawuono ni wabiro mondo walos chenro mar kaka Kisumu City nyalo chiwo ranyisi maber kuom yore mag wuoth ei town. E piny mangima oseyud ni yot kendo ber mondo ji owuothi mang'eny kaka nyalore, moloyo to ka wan ei city kata e town kata e chirni kuonde ma ji nitie mang'eny. E ndalo mokadho ji osebedo ka konyore gi mitokni kata gi yore mamoko. Okoro nitie chenro ni mondo ka yot kendo ka ber to ei kuonde ma ji odake mang'eny mondo ji owuothi, nikech wuoth kende bende kelo kit ngima makare.
Kisumu has also really implemented a lot of NMT. They have done NMT phase 1, which is the Kisumu Triangle. Now Kisumu NMT phase 2 is almost at the home stretch because 72% of it is done. So Kisumu has been one of those cities where they have embraced sustainable transportation. Wuotho no dhi rito ngimawa kendo dhi geng'o tuoche mopogore opogore ma osebet ka chando sana jopiny. Koro wan kaka vijana wadwa ni wabed forefront kata kipaumbele mar ng'iyo ni wamedo jiwo jopiny wadhi mbele gi timo gik ainagi eka mondo mi wadag ngima makare. Moko kuom ojende e kaunti ma Migori e bwo riwruok margi mar Green Life ochako chenro mar pidho yiende mag nyaluo ma sani thothgi lal ka achiel kod rito alwora ma Migori kaka yo achiel mano mar kedo kod lokruok mar kor lwasi. Jojuma nigi mathoth e wi chenro no. Higni machien, yiende mag nyaluo machalo kaka pedo, ochuoga, poka achiel kod moko ne yudore mayot e puothe. Kata kamano, yiende gi sani thothgi olal e kind oganda. Yiende kaka osiri, wan kod yiende kaka oking, mago yiende duto ma nolal, ma watemo matek mondo mi giduogi. Mar magwago osemiyo kata mana winy mabeyo mane waneno chon thurwa ka eri koro tinde onge. Tinde mondo yud kata kumosogo gede en mana matin. Migawo mochuni wechego mag bunge e piny Kenya koro osebedo ka jiwo oganda ni mondo koro riti yiendegi mag nyaluo kata yiendegi machon ma bende koro nyalo dongo e kuondego ma otuo kaka yo achiel mar kedo kod lokruok mar kor lwasi. Encourage to grow, to take care of the species that grow there naturally through regeneration. Some of them to just grow for protection. Now we have like the dryland areas, we have like acacias. They do very well in arid and semi-arid areas. Moko kuom ojende e kaunti ni ma Migori e bworuok margi ma ong'ere kaka Green Life nyaka sani koro chako chenro mar reso yiendegi mag nyaluo ka gintiere kod geno mar duogo yiendegi ka bende komachielo giwacho ni mayo achiel mar kedo kod lokruok mar kor lwasi. Chako kod gik malal, lal mokwongo en ni yiendewa manyaluo mane nitiere e higni machon, yiendego eko ma bende ne gin yedhe kendo ne gin chiemo kendo ne gin kar dak mar le mag bungu nyaka winy ne yudo kama ginyalo dake. Marwa ibro yudo yiende kaka chwa, ibro yudo yiende kaka oking, soko. Ojende gi kawo tele kod John Bosco wach ni gitiyo kod lony manyasani ma idendo kaka grafting e loso kothe mag yiendegi mag nyaluo ma bende thothgi koro ok yudre mayot e gwenge mopogore opogore. Chomo yien mondo ikaw yien moro machunga ma local tiriwo gi machunga mok local to loso machunga mag bungu machalo chol bende watemo mondo mi oyudre. Chwa bende watemo matek moyudore. Ni opuonja gik mang'eny mang'eyo kaka timo grafting, pidho yiende puothe. Bende ojende gi koro chako chenro mar saurano mar Migori ma bende pige osebedo ka dok piny kinde ka kinde ma itudo kod lokruok mar kor lwasi ka bende gima duong' ma gitimo en pidho yiende ma oting'o modi e tie aorani. Dho aora ka wasepidho yiende mageng'o soil erosion mondo kik lopo gimukre mantie dho aora kagi. Ing'iyo bende e ngegu mar aora Migori watemo pidho yiende mag modi. Wapidho modi kanyo ero mondo mi osir lo. Ok modi kende, modi kod yiende mamoko. Pidho yien en gima ber, okonyowa mondo ka koth chwe kik mondo lope ma wan godo ting're kadhi e aora. Lokruok mar kor lwasi en midhiero ma omako oganda duto e piny mangima kendo kenge mopogore opogore ma oting'o pidho yiende koro itiyo godo e kedo kod midhiero ni. Jojuma, Ramogi TV, Migori. E weche mag tuke ni tim mag Gor Mahia nochielo